Machigni nyakoro moge juang weche mag tuke. Tim adhula mar Harambee Stars nowuok amodhi mar gol achiel kuom achiel gi Burkina Faso e tukgi mokwongo mar Mapinduzi Cup. James Kinyanjui ne oloyo ne Kenya e half mokwongo kapok Abubakar Traore ne oloyo ne Burkina Faso e dakika mogik mar tieko tugo. Kocha mar Harambee Stars e yor kojolo Francis Kimanzi oyango tugo no kaka manyo pek kaluwore ni en mokwongo mar laro okombe. Kata kamano en gi geno ni Stars biro rido kanda mar tuke e kituke modong'. Pemba Pemba ni mechi ambazo ni ngumu. Ni mechi ya kwanza, mechi ya kwanza mara mingi huwa ina ugumu wake, manake hata wachezaji kidogo wajajisisimua for the first match, but nafikiria vile wamehandle mpaka dakika ya mwisho, nafikiria tuna maridhiko kiasi. Naona kidogo kuna kitu tunaweza sukuma zaidi ya hapo, but hali ya mpira kidogo wamejisukuma, lakini haikutosha. Kama chelo Mariam Mwakitawa omedo chwalo nyime loch mare kidieny mar nyiri ma hikgi nie kind 15